seche makama. Wabe wawacho ni samoro nitie gima Nyasaye omiyo wantiere seche makama mondo kik wawe ka piny dhi marach ni pod sigu me kindwa tamo wachung' achiel mondo wakonyo oganda. Okelo penjo moro mheshimiwa ni dibed ni un jok ma siasa mar yuga ok ni un jomoko maneno ni oyo ng'ane chande pache ber onego bed ng'at machiegni kode mheshimiwa ng'ane cha pache ni kano bed machiegni siasa mar yuga kende kokun gosiepe nyaka nene. Okwan osiepe to okwan jasigu nikech ok ochuno ni osiepe ni nyaka bed joma riek lilo kata osiepe ni nyaka bed joma fuo lilo. Inyalo bedo gi jomoko osiepe ni kocha to en gi paro moro malew makokel to uriwo together to maybe osiepe ng'ene en gima tut en gima opogore ok to siasa en about interest. Siasa en about interest kata siasa en about gik makelo kanyachiel mariwo manyalo konyo jopiny. Kuom mano ok samoro okino osiepna ok ni wan jasigu to gimoseriwa samoro ana jamath gima riwa kodi koki jamath to onge. Samoro ni ja Kristo ma gima nyalo keto osiep en mana ni ahero lamo kata ahero lamo to wanyalo bedo nitiere ka ne weche mag dongruok mag piny to wariwore. Koro ok wan jasigu gi ng'ato ka ng'ato kuomwa kanyo. Ok wan bendo osiepe minyalo wacho ni gokinyi nago ni ng'ane simu to wadwa budhe kata wadwa methe kata wadhi e kanisa kata wadwa timo kama. To gima riwowa en ni wahero weche mag dongruok mag piny. Wahero siasa. Wahero gik manyalo kelo lony e kind oganda nikech wasebedo jotelo e okang' mopogore opogore. Okelo penjo moro mheshimiwa ni ang'eyo ni man gima dhano osego mbaka malach kendo dhano osewinjo mang'eny lakini yie na yie mondo wapar ne ng'ato chien kuma ji no ae. In achiel kuom jogi kuma noketo telo ma kawuono niri e ofis mare kata wacho ni injin manotudo gik moko piny kaja chande mochopo kama opedhe mesa adieri koso oyo. Mana adiera makende nikech nawuok oko kendo natokora e tawo malando ka awacho ne jopiny ni mondo wawiluru lokruok wabede gi lokruok makende mondo wabed gi telo manyalo bedo maber moloyo mane wan godo. E kindego ne waneno ka tend Jack Ranguma ne kanyo ok no ber el kiwango mane wadwaro no bede te ok no rach ahinya. Ka thuolo mar gocho ne Jack Ranguma munyise ni oyo mheshimiwa ini gavana mar Kisumu wan yowuot Kisumu kata osiepe Kisumu to kwane ka gik moko dhi makare koso no ling. Ana aparo ni nyalo paro lweny manene kindgi gi gavana makawuono. Aparo ni nyalo paro lweny manene kindgi gi seneta makawuono. Ne giwuoyo seche te an kindego noyudo ka pod an e Jubilee. Koro samoro nanya mago wacho ni gavana to dak ulos weche mabeyo to ne ginyalo bas kera no mera in okija ODM o thagowa to ka duogo dala tayudo ka oge weche ni kanyo to naparo ni nitie kiwango mane loch onego bedie. Kuom mano kane waneno ka profesa ochiwore ni onyalo bedo gavana ne wabet piny ma ji nowuoyo ma waneno mane wakelo pachwa mopogore opogore gi kaka onego ti piny kendo kindego nowinjo wach ma gimoro amora muwacho ka en paro maber to ne wariwo mane waloso manifesto mane onego tel godo ni piny kochakre weche mag food security, weche mag agriculture and livestock, idonje weche mag nderni, idonje weche mag water and sanitation, idonje weche mag ICT, innovation, education. Ne waloso manifesto malong'o maber. Ka ulose loso moskum ng'adi uloso ni igolo pachi to keto kaka onego time koso omiyo manifesto mare moseloso to wadopt kata usira mane no kel draft. Yes. Koro draft wacho ni ka ok ber ka watim kama kech gichako nolose ng'ato ka ng'ato to is a challenge. Yes. Ikelo zero draft. Zero draft ni koro igolo pachi to golo pacha to ng'ane golo pacha to wapingo to waloso to wawinjore to mano kore document ma document mane professor wugo kaka manifesto mane waneno ni dhi loko loch maber moloyo mane waparo ni Jackton Nyanungo Ranguma ne otelo nwa godo kuom awe maber ne Nyasaye otelo nwa ma wagolo the then governor. Kuom hawe marach manifesto wano ok otiyo nyaka kawuono. Awachni ne manifesto mane mar governor masani tiyo kendo kisome malo tiwinjo kowacho ni Kisumu will stop walking with the chicken and start flying with the eagles.
ni Kisumo ok nochako wuoth gi nyithi gwen, Kisumo dhi huyo gongo wane riek malo. King'iyo manifesto no, nowuoyo ni gima duong' mokwongo mwadwa kete teko kendo ne wadhi keto kata 25% of tekrewa ne en weche mag agriculture, livestock and fisheries. Kech agriculture kigete right to create employment exponentially. Oloso tich e yo mamuoch mana kende. Mar ariyo ne wawacho ni wadwa keto tekowa e weche mag youth sports and innovation. Jowa matindo nyaka yud kaka ginyalo yuto. Yes. Mar adek ne wawacho ni weche mag governance, wadhi ng'iyo weche mag kuo pesa malal mondo kik lal, warit gi watimo. Mane wawacho ni office mar M&E, monitoring and evaluation, kata onego obed ga ni obede planning and economic development. Ne wawacho ni dwadwa mondo ket office governor, mondo governor obed ni nyalo ng'iye directly, ng'eto pesa otiyo nade, gik moko otiyo nade. Yes. Kumano ne pango ne nitie manodongo maber. Kendo king'iyo CIDP, nke chik wacho ni manifesto mar governor, atamalo 75 mare nyaka donj e CIDP. CIDP tiende ni County Integrated Development Program. Tiende ni mpangilio mar gero county e higa 5. Yes. Nyaka ket manifesto. Nikech mane manosingo ni jopiny. Ne watimo mano. Koro koth ochako gowa ka. Kokelo ADP, Annual Development Plan. Yes. ADP ibuwuodho e CIDP ni kacha. Gik midwa timo higa achiel tikele. Yes. To assembly adopt. Koro aneno ka gini opogore. Koro sama koro gik biro assembly. Koro kel ADP. CIDP okay. Gima yue godo chande. Manifesto ne ber. Yes. CIDP ne ber. Yes. Koro ADP makoro chope assembly. Makoro chope assembly. Ke CIDP bo chope assembly. Yes. Mwakalo. Yes. Koro ADP, Annual Development Program. Yes. Koro weyo gik manyo wacho ka 90%. Koro onge list manosekale assembly chande. Onge. Yes. Koro wuok ohang. To chik wacho ni ok inyal loso ADP mopogore gi gima nowuok e CIDP. To CIDP no igole manifesto manyo singo ne jopiny. Tiende ni chik ne dwaro mondo tam jo siasa wuondo jopiny. Manyiso ni chal ka gima die kare giri governor notiyo ga assembly kaka stamp. Ukal CIDP chande to ka koro chopo ADP to chak loko gige. Benini ka thuolo mari mar loso kod governor yise ni bwana governor magi ma ok ni kare moloyo maybe samoro ne chako pango kaka ibiro gole telo. Background na kaka wakili. Yes. Ok na wuoya. Na kao kalam gi kalatas. Mana ndiko ni governor. Ka I reject the ADP. Yes. Ka ok na reject kata gi words marach. Na ng'ise ni Your Excellency, I would wish to bring to your attention the CIDP manyocha the Assembly okalo and the relevant sections of the PFMA Act mawacho ni ADP ni nyaka chalre gi CIDP. I'm persuaded that the ADP must have been prepared in utter ignorance of the CIDP. Kindly rectify and forward to us the correct one. Tiende ni governor aneno ADP mi oro mondo wakete assembly oko oluwore gi CIDP. Kumano tem mondo lo chik kete lokruok mondo mi bed gima chal gi CIDP. Yes. Mondo owakale. Bang'e no gona simu mane waromo. To nong'isa no lo governor no yiero achiel. Governor ok no yiero ariyo. Mara ne mondo udhokal. Governor no yiero achiel olo ok ni governor yiero ariyo. Mara ne mondo mi udhi kal mano pacha mano paro mwacho kod migosi Onyango olo live achiel ka achiel chendo mari mar kuku mar wach. My goodness. Iwache kaka en to nikech chendo ni eri wapenjo telo penjo motamo jomoko penjo geto marwa enwa gol Kenya ka kadhi mbele. Ukwiri wangi ni maeri okwanyal kik mondo mi udhi kal. Ang'o mano timore bang'e? Na lungo gimi lungo House Business Committee. Akwanga lungo gimi lungo ni the leadership. Yes. Leadership ingeni this is a party thing. Koro you are speaker donegi ime the party chance. Lungo the majority leader, minority leader, lungo the whips,
both sides of the houses gi the deputy speaker tangiso gi ni chiko kana kolore ka to koro une mu debate in the house gini okolo chik yes section makama machiko ka negi chunko di koso negi chunko di MCs ma ilungo yete the leadership anyalo wacho ni nus kodgi yes the 3/4 kodgi no chung koda wacho ni water gino yangono house business committee yes mondo miye a time mondo dhi yale e assembly ntiere gimoro mosebedi kae wacho ni assembly ma Kisumu en kar kwaya ni goya kwaya mano gi sanieri ndalo ni to ne wacho ni assembly ne en road block mane keta genga mondo me gik moko kidhi statements ariyo gi eki gin adieri gite koso gin miriambo okapar ni kete yo makare assembly mane antiere ne en assembly mano kao ni role mar oversight and role ma serious kendo en mongiso kaka pesa ma jopiny tiyo kendo konego wabeda oyola makako kel to wakalo wachalo conveyor belt makoketo oduma koni to mongo wuok kocha nyaka wago block mwa piny to be luwo chik be time maber be jopiny yudo value for pesa magitiyogo mano ema na assembly na kane po nono ng'ato neno ni mano ne waketho chik kata ne watamo gigi kalo mane tij assembly Arun daer mar paro ni jowa mawinjo wate history kata sigana mar assemblies kata mar parliament the Commonwealth Parliament in the world negi chakore Britain Britain no chopo kinde ma king moro achiel ni Edward V nonego speakers mag assembly chiegni abich ma biro tinego to kata ruodhi ma mbele kanyo nosenego gi mang'eny nikech speaker ne koyieri to koro in emichung' e lo jopiny in emi gi the house of representative representative of the people tiende ni in rageng mar jopiny ma ka ruoth biro gi gige maricho ting'ise ni madhi hinyo jopiny kuom mano remember ruodhi mane nigi army koro in emiketho giga ting'ado ng'uti nochopo kama kidhi yier speaker e piny mar Ingereza tiyudo ka kineno koluong nyingi ni anyalo yieri ng'weche dhi kata France idhi lal mane momiyo nyaka kawuono neno ko yier speaker tradition nobet ni the clerk kose preside mowach ni Arun koro in speaker tiwinjo ka the clerk ma preside wacho ni chief sergeant atam koro kaw gigi mag lweny te dhi rang speaker no kamora mora miyude mondo ikele mondo kete e kom ka nikech nyaka bede koro chiele nikech kamobete ni en kom miget en kom maliet inyalo negi koro irangi nyaka kuma ni dhi ponde cha makil kech ng'ama ne dwa bede komo onge tiende ni nyaka appreciate kise appreciate history no ni ok en kom monego bedi ni bende idhi in bed gi the executive koro sama ni chung'ni igeng'o ikonyo Kisumu koso chung'ni interest magi mar jopiny mar representative mar lo chik ok geng'o mondo gik moko timre Mheshimiwa tiende kiluwo chik to gigi nyaka kal Mheshimiwa speaker masane Mheshimiwa Jack Elishoraro osebede chenro ni eri mathoth ahinya to ka penjo mar ne gin kwaye koso gin kwaye to wacho ni approach ma giloko gin kantiere wach moro to gidhi e liel bende ogitame ni gino kikal to gigo mbaka kod governor inigo mbaka governor dichiel kende tamore winji bende chake do gitemo moko kendo Mheshimiwa wamadho chai mang'eny wawuoyo mang'eny koro ne kiseneno ka ng'ato en know it all en professor en ng'ama riek chako wacho I know that and I would constantly write to remind him koketho chik koro adwa ni hold there matin ka jogi wacho ni gin tinde gigo mbaka ma the only year mana wuok assembly 2.25 billion olal auditor general gigo mbaka manyi yudo ka last year auditor general wacho ni Kisumu spend 0% development gigo mbaka maka wuono na neno ka the office of the auditor general wacho ni pesa kwal Kisumu Kitui to gi two other counties manyi mbaka ni kelo en mbaka mar kuo kose en mbaka mar kalakala kose en mbaka mar jaduong' wadwa madhe chai pim na mane timore ndalo mane udongo speaker team mari oting'o ng'ama nugolo japuonj mugolo e skul ni ok nyal puonjo maber
ema uduogo mondo mi chako dogo puonji skul maber. Jak nyenungo rango mano ugolo ne ok nyal kendo duogo mondo mi dogo nyal kendo. Speaker, nyocha ne uloso kod jopiny, ng'ato penjora penja ni nitiere maling'ling moko bende wachi ni sekelia mari nitiere joma ne wacho ni Mheshimiwa Fred Outa ne en ng'at ne mantiere demands mano dware sirikal 50% share mane ok oyudi. Oya kala usoche ne ogolo mwandu magi bende dware mondo mi at least omiye return magi kino ok oyudi. Kaachiel kod kare kanye mane uchope mwacho ni oyo wato koro wadwa loko telo mar Kisumu. And do you think ni loko governor ma Kisumu County Peter Nyongo ema dhi miyo ng'ama ber bed ng'ama ber ni en ng'a? All that thought live chenro mari mar Kuku Mar Wach. Onyango Olo speaker mokwongo county assembly speaker ne Roma Chone county assembly ma Kisumu kogolo pacho. Sama modho piga mar ndim Mheshimiwa Onyango Olo nyisa ni haro ni penjo mathoth nyanya dichiel wang' na duok gi nadi duto te nyaka waneno duoki kopenjo kachiel nikech ma en Kuku Mar Wach. Mheshimiwa, ng'ama ne ugolo japuonj mwacho ni ugolo nok nyal puonjo maber ema uduoko wakili in lawyer jaduong' okil mano ok yalo ni kes maber ichak idogi miyo kes achiel kendo chako dogo yale tiende. Erokamano Arun. Wawach ni ndalo moko ne wan e sikul kasomo Njiko secondary school ka. To nokelno japuonj moro ne Mrs. Ndiga puonjo wa CRE. Ne wadagi japuonj wa wika ariyo kendo ayo japuonj kia puonjo ma japuonj kata matin. Yes. Ne wariembo japuonj. Yes. I remember madam no wacho no ne adhi. Yes. To chieng moro no gomba. Awinji. Dhi tadhi. Kendo nodok dhi puonjo form 1. Awinji. Chieng moro no gomba. No kelwa moro makoro ne onge gibuge atot. Ayo duokwa uru Ndiga. Kelwa uru Mrs. Ndiga yawa wahinyore. Ibaro ne puonjo mar history ne wanyalo ndiko encyclopedia kopo. Ne wayuak wacho ni Nyasaye. Yes. Duoknwa uru. Wating'o badwa. Obo wacho no kopuonjwa. Tiende ni dhano nyalo make mistake. Yes. Dhano yiene ketho. Kata muma wacho nwa ni mami wacho ni iye hulo richo ni kendo iye ni Yesu Kristo en ruoth waraja richo wena tiweyo ni kendo ibedo ng'ama war kuom ruoth Yesu Kristo. Wan bende ne waneno karanguma ne ok timo maber. Ne wan gi geno ni koro wakelo ng'ama ong'eyo gini manyalo tiyo mariek ma oyie mo waloso manifesto maber. Yes. Gino mi aparo japuonj Ndiga. Wagombo ranguma ni japuonj kara ni kia puonjo to ni nyalo miyo ne wayude 50-60%. Awinji. Ne waparo ni wadwa chopo 90. Waduogo koro wayueyo ma 15-20% kwa temo. Awinji. Miyo wacho japuonj. B. Ok ni ranguma mwadhego nikech pok awacho nu the candidate. Yes, yes. B50 nicha. Kawa medo gi rieko mane wan godo ong'eyo teo tamore imploni. Wanyalo improve 50% mane yudo cha. Ma water Kisumu kama nyalo yude 85%. Mano konyiso ni ng'ato ok nyal biro manyalo konyo wayudo 90 kata 100%. Kuom mano, wan bende wayuago Kisumu ni jomoko yudo 70%, wan japuonj wane yudo mna 50%, 55%. Wabe wadwa yudo 80 kaka jomoko. Koro ne wayudo profesa mwang'e ni ng'ani to chiko ite maloso gigi te mwaloso to kode. Koro wadhi yudo mna 90. Waduoge 15 kwa tumo temo to 20%. Rangu motiyo moka winje ni pesa lal billions. But ni wacho ni pesa ne lal. Mano gima ne wacho. Auditor General. Ji mathini kire mane chiemo ti rangu ma pastors kachielo kod jomoko mane cartels. An kora wuoye reporde mag sirikal. Ing'eyo wuoyo ka wuod na Arun. Yes. Kata nane kot na kwalo bilion 4 diwiye. Mago gik miwacho. Yes. Nyalo wacho weche te. Awacho report mar Auditor General. Owacho nwa ni 2.25 billion olale one financial year manya onge ni. Higa no nad mar Peter Nyongo higa manad and na dagi go budget no signature. Mane gik makoro kelo na lwen kada okago. Yes. Kech gini di kwal pes jopiny. Dhi ngi budget no ka signature na nentie. Awinji. Number 1. Number 2. Auditor General nyoro nyocho golo quarterly report mare. Yes. Owacho ni Kisumu spend zero in development. Kara pesa mabiro ka gidhi kanye. Adwa pimo ni kuma gidhi. Yes. Gidhi 2.25 billion mane auditor wacho no yudo kokwal ka. Awinji.
kose no kiwinjo yawa. No, ang'eyo report ema no kanyal mere konga. Yes. Kariambo ba dwaro ni kwera kika hangi to jowinjo wa winjo. Pinyo ng'a beni cheno ni penjo maonge luoro. Kuom mano, kipenjo kuma pesa dhiye 0% of development, ene pesa malalka. Rangu mane nyalo wach ni pesa ne dhi ofuke jo matin. Yes. Tiende ni pesa ne tiyo, to jo matin ema ne miyo tenda gi. Ponono ne uwinjoru. And wachi ni podo kuwacho ng'at madhi manyo community. Mapono ni nguma muduogo. Tudo ko rach malo kaka nen chande. Okuduyuaga ng'e dak nulos kod Nyongo kendo. Last attempt. Mari nyise ni bwana governor wabiro go kodi mbaka mogik mondo muane ka inyalo lokori kendo. Aparo na wacho ni Ranguma ne score about 50%. Ne waparo ni wayudo ng'adhi score 85% kata 90. Yes. Waduoko watu 10 or 15%. Samoro miwa ma negative. Koro wafail ni ja negative cha mondi lok makel 50. Yes. Okiyot ja 50 ni kapo ni ane mwayere wanyalo improve mwachop kata 70 kata 80. Kisumu neni otieno makawuoneri kendo gima mama manowuok oko mar gono kura kaachiel gi baba manowuok oko mar gono kura penjore ni to hinyruok muwacho gieki Kisumu County king'iyo sani kikete mesa kada madatil mar ng'iye Kisumu odhi mbele koso kodhi mbele owuok e figures matek ma samoro nyalo tamda dano moro winjo giminyalo ne Kisumu hinyore koso Kisumu ber lwet governor. Kisumu ohinyore mapok odwaro yudi. Gimomiyo Kisumu ohinyore mapok nodwaro yudi koka wuoye mang'eny. Aparo ni kiwinjo ni development motimore gi pesa mane sirikal okelo oko en zero. Zero cha en dongruok kose en dok chien. Aduoka mano kane mawacho. Sirikal owacho ni Kisumu pesa manomigi ma dongruok otiyo zero. Auditor General ma mang'iyo pesa sirikal kaka otiyo wacho ni okwal bilion 2.250. In kaka ng'ama winja mama kata baba kata kijana. Kisumu dhi mbele koso kodhi mbele. Nyocha ne nosingi the governor nosingo no dhi improve agriculture. Odhi loso gari mating'o niang' mondo kik ndirni wakethre. Be gintie kose gionge. Ne wawacho ni wadhi loso innovation centers. Be gintie kose gionge. To maduong' moloyo Jaluo e Kisumu County ka waonge factories madongo dongo. Waonge industries madongo dongo. Magi otimore nikech ne wagore gi sirikal ndalogi duto ka wan e opposition kata wapingo sirikal mondo wayud loch maber. Miyo factories gi industries ok ne kelnwa ka. Wan dongruok wan en mna kiosk. Ema kane idhi nyako gingo dinga chuny town tido kwan gi kiosk. Kidhi Kibuye mane factory maduong' manondiko dhano elufe. Kiriembo joka te midaro gi dhi dio gi kamoro matin ni corona. Riembo jo mane ni Lwang'ni hotel mane ni gi nyithinde mond kiye gi nyithi liete mane yudo konyruok gi kuondigo. Kisumu dhi mbele koso Kisumu dok chien. Nitiere jomodhi otho nikech loans mane gikawo ginyal chulo. Nitie jomodok e miech gi mangima gi olokore nyaka chieng' ok nochako duogo kundi mane. Wacha ne bor ka in godo sama idhi bor nyaka hinyri jaduong' asto bang'e bwenyo maber. Erokamano. Yes. Bor an ajaluo kendo ang'eyo chike luo. Bor inyalo di. To ng'ama biro diyo bur manumu mano ng'ama negi. Bor idiyo bur mochiek. Kuongo iweyo bur chiek. Yes. Ekithinye to wuok. Kinyal kawo bur manumu ni igo. Nego ng'ane. Idiyo mana bur nero mosechiek to nyalo bi bur nero makwere kochakore mane hinyo ng'ato. Maine go mbaki weche giki ma Kisumu County kwano mari kadhi mbele en mare weche giki magodi mkache nominations to en mane ng'awa. Magi nero ni samoro nyalo bedo mbele mar mondo mibi malo Kisumu ponono ni Kisumu kethore kaka gin giwegi giwache ma en Kuku Mar Wach nyinga en Haron Otieno. Ng'amudo dhiro mbele jaduong'. Erokamano. Nyo wasebet kendo ok en bura achiel ma nyo uneno no wasego buche mang'eny. Ka wasego buche mang'eny wasewuoyo. Kendo jogi duto kachak gi migosi Owuya Kalausi. Yes. Wuoyi moromo nyalo bedo gavana. Ka bi migosi Ken Obura. Wuoyi moromo nyalo bedo gavana. Ranguma osenyiso nyaka ni en gavana mosetiyo. Outa be osebedo nyaka seneta mobedo MP gi matame bet onge. Kata an gi geno na nyalo mana bedo gavana. Wasewuoyo ma wasewinjore achiel kuomwa ni ng'ane in makoro wateri mondo iting'nwa luth mar loch e dala mar ODM kidhi godo mbele.
kidhi go mbele. Ok ni lowa, Yes. to ni mondo walos kisumbwa. Awinji. Dani en interest marwa, to ni pogam na kodgi e debe. Dani en interest mar anguma, kata mar obura, to debe mane pogowa, kata mar outa. To nikech Kisumu duong' molowa te, ne wawacho ni bed fast among equals. Wadhi support gi teko wa gi mwandu wa gi yore wa te, mondo walos Kisumu. Mano ng'amo nyiso ni bed fast among equals. One of us. Yes, yes. Achiel kuom wano, wadwa no bed fast among equals. Wadhi gore ne. To wang'eyo ni ok wadhi e mila. Wang'eyo ni jomwa gore go ka, wakoche mag kuo mag ombulu. Miyo wawacho ni kano... To jopiny bende oherogi, moko kuom jopiny oherogi. Mana kaka ube utiere kod johera mau. Da jopiny oherogi weche mana winjo ni notimore thurdi buoro ok do timore. Jomo ohero ok land thurdi buoro. Awinji. Emomiyo awacho ni wan gadiera kodgi, nikech gik magitimo ni jopiny, joma giriembo magiketho ngimagi gohendni gi nyithindo magidestroy, nyithi kiegi mondo liete ka, joka ywak gi Nyasaye winjo. An gadiera ni Nyasachwa ok nyal weyo telo machalo kamano dhi mbele. Wuoro wang'eyo ni ka gibiro gi kuogi cha, kendo gin gi control mag party, wagolo wuoyi achiel be waketo ni kichrinwa oko. In bedi gi oko. Kichrinwa oko. Kapo ni wan e ot ka wakelo gi ng'ato. Kelo tugo mok giyombo wa maler gidhi thurdi buoro gitimo gigi magoyo maka. To wacho na isuru, chik osekel ni ng'amo tugo kocha. Ok duog tugo e pap machielo. Koyombo maler. Koyombo maler. Kwan maler. Mane ng'ama jopiny dwaro. Okay. Ok duog tugo ng'ato. Na nyango yombo wa nomination mo kwan maler maber. Yes. Wasewacho nok wagore. Lwenyi rumo kanyo. Cheki dwach jopiny ema nyaka ti. Speaker, yapenji gimoro. Ntiere Kiswahili moro masani jomatindo inyowacho ni vitu ground vitu ni different. Yes. Wang'e na gini eri adieri ma iye. Kopedho gimoro amora mesa. Kawuono ni eri Mheshimiwa Nyangolo odhi nominations mar ODM moyombo. Chomo governor dhi piem kod Anyang' Miyombo. Manyiso ni koro governor ma Kisumu koro chometere. Kata dhi piem ng'at moro machielo mowuok kuma machielo. Mheshimiwa Outa sowacho no wuok Nyando. Nosiwuok Nyando by the biro komnir mar Senate. In ni manyo Central to wuok sani koro achi ni interest ma indire kom mar governor. Keno bura ne manyo kom mar governor. Wuoyo Kalausi ne manyo Nyando. En nyalo achi no wuoyo Kalausi nyalo dok manyo Nyando. Un jok modong' adek gieki. Ji ang'wen modong' gieki. Udhi kanye Mheshimiwa? Arun, must we lead all of us? Gima duong' interest ma jo Kisumu ken bedo jatelo. Uye ni ng'at achiel maru kosebedo governor, uye bedo dala, uye. Wanariti ga beach go kochuno nyaka na watelo kochuno in mok in MP ni ichiemo. My goodness, ngi kamera ne teri jaduong'. Us gi jo Kisumu. Gimoro ma samoro ka penje to gombo gi jo Kisumu. Gima temo wacho ni kiwacho na ngi kamera. Ok ochuno nyaka wabed jotelo te. Gima duong' momako wan ngima mar ja Kisumu nyaka lokre. Ngima mar ja Kisumu nyaka bed maber. Wan watero ng'at achiel chako chopo to tel ni jo Kisumu gi weche maber gi timbe mabeyo manyalo kongo ngimagi. Wan jo modong'. Yes. Wanariti ok ochuno ni nyaka jitel te. Deputy governor ugolo kanye? Ka wase kuongo wayudo kom governor ma nomination. Ka wayude kore ka governor wanami thuolo ma yiero deputy kaluwore gi siasa go. Ok wadwa governor ma wamako lwete ma deputy wamiyi, ministers wamiyi, ang'o wamiyi, tibro wacho ni tich otama nikech joma nyochuno. Ka nitiere kom telo e Nyakalondo moro e thuolo manokalo chien. Nowinji ka ne wacho ni interest ma jo diaspora wang' ni nyaka bedi. Mano kendo anuoyo. Ok ni interest ma jo diaspora. Interest mar ogendni mani Kisumu te nyaka ng'i. Ka chako gi dhod seme. Ok wadwa telo ni bro wan jo seme no telo, koro jo seme ok tel. Jo seme nyaka bed e sirkandno. Kendo nyaka giyud pok mowinjore kodgi. Jo Kano, jo Nyakach, jo Kisumu, jo dak mei wate miluongo ni diaspora, nyaka giyud pok mowinjore kodgi gi kwan gi. Gimomiyo wacho ma, king'iyo tenda Nyang' Nyong'o sani. Yes. Kane wachako ne wan jo diaspora wabene wan e telo. Ne an speaker. Mora ne o represent Kisiche kata ogendi moko mag mwama wan godo. Ogendo ne minister. Ne wan kanyo endo gi Margaret Ouma mane bende South Nyanza koni. Anyang' noriembo wa achiel kachiel. Sani uonge ute. Waonge wate mowilo wa gi jo seme.
bende nitiere MPs masiro kokiluongo nying-gi inyalo miya kwan-gi kata inyalo luongo nying-gi kihero. Penjri kama. MP adi miparo Masira Nyang'? Penjo masiri chieng' mayudo Nyang' ka bende abiro penjo Masire. Adwa wacho ni kang'iyo Kisumu County. Yes. Chieng' ni MP go. Achiel ema chapni kama. Ke opponent ne okete tesre koro kuwinjo no opponent odhi ka Nyang' ochako dok. King kuwinjo ni kendo wan motek ogonwa simu wawuoyo modong' wan gote. Awinji. MPs modong' godo te. Yes. Achiel ema timore kama. No chalo liver moro mane Michuka wacho ni winyore cha. Gokinyi en ga Nyang' godhiambo en kodwa. Koro be wang'iye wasome. Achiel kachiel chenro mar Kuku Mar Wach MPs ma Kisumu County te owacho ne serogi achiel ema gichich godo gokinyi owacho no madho chai niri godhiambo omadho nyuka komachielo live chenro mar Kuku Mar Wach ng'ama nyalo wacho kaka owachi ne dwaro yowuot luo kachiel kod nyilo mani kod chir mana machalo kod Mheshimiwa Onyango Olo live chenro mar Kuku Mar Wach kiny en Dr. Christine Obaka Umandat Masia County. Mheshimiwa bedo kod hayo maber jino chiko nitigi moro mida wacho moka mithuolo mar wacho wacha chiel. Yes, kamera nitiere. Akwayo jowinjo waduto kata joma nenowa wabed gi kwe waikre urwa gomba ombulu mar loko thurwa. Nyasaye nomiwa piny achiel ok nochako miwa piny machielo. Piny ni ndi ok en marwa, piny en manye kwawa. Oholwa ga hola mondo wabede sechegi. Jomoko to wacho ni wa hold it in trust for our children and children to come. Tiende ni en ma joka ok en marwa. Warite maber, wakete dongruok mondo wapogre. Kok kamano to Jumapil mabiro wan gi romo mar jodongo ma Nyakach, ma Seme, ma Kano, jodong Kisumu te. Wadhi go kodgi mbaka mondo ka giyie to gipuodh yiero manyo timo mar gavana mondo gimiwa teko koro wachak kampen. Iwa jodongo neno kogo chongi piny ng'ama tin ok nyal neno kata kochung' malo oidho yien mabor mogik. Nyinga en Harun Otieno agoero kamana hinya ne head of production mar senior producer mar Kuku Mar Wach Zero Babelo Diwor ero kamana hinya kone bede kamera mokwongo Mario kachiel kod kamera mar dek mondo chutho fis mar migoso Nyangolo. Asante sana kumen loso twagniri mabedo kare. Nyinga en Harun Otieno bedo gutieno maber oriti takodoga timo chieng' machielo.